Kiyie ni wabedo Brosman socket na tutam. Koro kachwadie Ruto, tichwadae tutam. Ruto. Onjelo jagot. Onjelo janam. Odiso betutam nikech wasenyonore gi tich kae. Koso nango? Uyie koso kuyie? Kapok aduogo ir jowagi adwa ni mondo gilos kodu. Adwa ni mondo akwonga mi waziri. Mondo pimnu weche mag pi. Kako bedo. To nyaka wach gimoro gi kizungu matin jo media benika. Vile tumekubaliana hapa. Tumekubaliana ya kwamba sisi kama chama cha chungwa ambacho ndiyo chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, tumekubaliana ya kwamba tunakaa ndani ya broad-based government na tunasonga kwa hiyo barabara mpaka tufike pale mwisho, mpaka tuzunguke pale Kosonango, na tutajenga chama chetu cha ODM. Na kuna wale ambao wanasema ODM sijui imesambaratika, sijui imebaki shell. Mimi nataka niwaambie watu wa Temo, watu wa Ringa, ya kwamba hii chama cha ODM iko na governors ambao wamechaguliwa 15. Kati ya hizo 15, serikali ya Wajir ni serikali ya ODM, ya Garissa ni ODM, ya Kilifi ni ODM, Tana River ni ODM, Mombasa ni ODM. Ukikuja Turkana ni ODM, Kajiado ni ODM, Busia ni ODM, Kakamega ni ODM, Kisii ni ODM, Homa Bay ni ODM, Siaya ni ODM, Kisumu ni ODM, hata Kisii. Na Migori ni ODM. Tono singo nuakano ya opigni. Nika piringo kadio yugis. To jo Atemo, jo Ringa, Nyakaramba, nyaka Misambi, nyaka Modpi. Koro ne waduogo gi minister mondo wang'ini lek mane president kata pledge mane president ochiwo no bedhi mbele. Koro gima ber en ni contractor manoketi mar choro pi nocho se biro kendo se chako tich. Kendo sani jogo dagak koni ni e plan mar yudo pi. To waziri ko biro ka to wacho ni ok godagak kende, God Sengre be. Jo God Sengre kocha be pio aka modhi nyaka God Sengre. President Thurwa Temo ka. Onge president manosenyona Temo ka nyaka nene. President moango nyona Temo ka en President William Ruto. To ko biro, to biro gi ber koso ko biro gi ber. Mokawa Temo mokete map. Mokawa ko juach mokete map. Ber koso ber. Mane momiyo wan wawacho niya. Kaka chama maduong' mar ODM. Nikech thurwa ka chama en OD. Nuona OD. Gisanja OD. Kaka chama maduong' mar ODM. Ni kaka ne agwambo wuonya lego we waka wane broad-based government ma wane gi President William Ruto ni. Kanye mwabete. Kanye mwadonge. Nyocha waromo Naivasha. Nyocha wawacho Naivasha kucho. Ni koro wagolo gine gimiluongo na arrangement. Wadwa tere gimiluongo ni coalition. Tiende ni wan wadhi bedo gi winjruok gi UDA. To winjruok wa gi UDA gi ODM en niya. Ka UDA oyudo kom mamalo, to kom maluwe ODM yudo. Ber kosok ber. Mane chenro mawango.
To nitie jomoko mawuotho kuondegi. Giwacho ni wawuoge e sirikal kae, wadhi e opposition ka Gachagua kucho, eka chieng' wamany yo mwaduogogo e sirikal kae. Koro adwa penjo u jo Atemo. Adwa penjo u. Ing'eni wachne ka jaluo ka yudo gimoro. Nyocha wacho ni gima nokethe gi President Ruto, ok ni President Ruto rach. No wacho ni gima noketho gi en chieng' moro no donje State House no lidho, wacho ni no lidho. Mo donje State House, ni no wuondore no dhi dala to duogo. Olidho koduogo, ni to koduogo, ni no sewinjo fununu, ni Raila jadhiga e State House kanyo. Ni to lidho kodhi to koduogo to koyao dhot, to yudo mana Raila kobet. Ni mane chwanyruok mano yudo maduong' gi Ruto. Akia ni ane ma oneno gigi kenda koso umbuse nene mbui ko wacho gigi. Mar ariyo, no wacho ni gima President Ruto notimo marach, ni noweyo kura ma en go kura milion 5 ma gin go kucho, ni to biro kao kura milion 1.5 ni mar joma onge kura kawan. Mane momiyo an ng'ata modonje gir Gachagua aonge go. Ng'ata momosore gi Gachagua aonge go. Ng'ata mokwakore gi Gachagua waonge go. Ung'eni ne wane winjruok go Ouru. Ouru wabedo go e winjruok ka. Ouru nonyono ka bondo Kasipul. Be nobiro. Nwakwae no Ouru miwa kata minister achiel. Ka diponi ok wanyal yudi to wanyalo dhire wakwa gimoro mondo miwa. Otamore ni rituru pala, adhi miyo upala maduong' mar Loch Kasarani. Ani miwa kata PS moro wanyalo dhire, rituru pala. Yani kare miwa kata paracetamol moro wanyadhi yueye, ni rituru pala. Warito pala mwaneno mino molo kanyunja, pod warito pala nyaka sani. Sani koro uro duogo, ema chiwo pesa, ne jomidwa ni mondo keth ODM mondo go piny, ne jomidwa ni mondo go opogo ganda luo, ni ene mowuok ochiwo pesa, ni odhi keto gi gibed president. Ta ana penjo gi niya, ko Ouru keto wa president notame sama ne ene kom, sama koro onge kom ni, be odhi keto ng'ato president adie? Be odhi keto ng'ato president adie? Aneno ka wayudo Macha Devo Nunda. Karibu Dev. Karibu. Bas. Koro winjuru wachni. Wawinjore. Adwa penjo u nikech ing'eyo kiya kati dhi mana chieme odi ng'ama pidhi onge. Law mirwako no be ng'ama ong'iewo ni onge. Ot midake cha be ng'ama ogero ni onge. Idak makata waonge wan jo siasa. Adier koso miriambo. Koro adwa penjo uniya. Un kakunene. Uneno ni wawuoge broad-based ka. Wadhi e opposition. Koka chieng' waduogi. Ing'eyo. Apenjo ukena dwa nung'isa dieri. Nikech onge ng'ama pidhi. Kori wacha dieri kamichung'e nikech wan wasumba u. Ka wan wasumba u. Kaku wacho e kaka watimore nade, kaka watimo. Gimwa nyalo chuno ugo onge. Ji adika maneno ni wawuoge broad-based. Wadhi e opposition ka Gachagua. Eka chieng' waduoge sirikale yo moro. Udagi. Gichunyute. Udagi gichunyute. To ji adika maneno ni wabeda i broad-based government kae watim negotiation via broad-based ka. Ki yie ni wabeda i broad-based socket na two term. Koro kachwadi e Ruto, tichwada e two term. Ruto. Onjelo jagot. Onjelo janam. Odiso be two term nikech wasenyonore gi tich kae. Koso nang'o? Uyie koso kuyie? Kapok aduogo ir jowagi adwa ni mondo gilos kodu. Adwa ni mondo akwonga mi waziri. Mondo pimnu weche mag pi. Kako bedo.
To nyaka wach gimoro gi kizungu matin jo media benika. Vile tumekubaliana hapa, tumekubaliana ya kwamba sisi kama chama cha chungwa ambacho ndiyo chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, tumekubaliana ya kwamba tunakaa ndani ya broad based government na tunasonga kwa hiyo barabara mpaka tufike pale mwisho, mpaka tuzunguke pale Kosonango, na tutajenga chama chetu cha ODM. Na kuna wale ambao wanasema ODM sijui imesambaratika, sijui imebaki shell. Mimi nataka niwaambie watu wa Temo, watu wa Ringa, ya kwamba hii chama cha ODM iko na governors ambao wamechaguliwa 15. Kati ya hizo 15, serikali ya Wajir ni serikali ya ODM, ya Garissa ni ODM, ya Kilifi ni ODM, Tana River ni ODM, Mombasa ni ODM, ukikuja Turkana ni ODM, Kajiado ni ODM, Busia ni ODM, Kakamega ni ODM, Kisii ni ODM, Homa Bay ni ODM, Siaya ni ODM, Kisumu ni ODM, hata Kisii na Migori ni ODM. Hizo ni serikali 15. Kati ya magavana 15, mmoja peke yake ndio amekataa mambo ya chama ya kukaa ndani ya broad based government. Mmoja juu ya 15. Chama iko imara ama iko imara? Tuko na wabunge 100 na kati ya wale wabunge wote nimeona 6 ama 7 ndio wamekataa mambo ya chama ya kuendelea mbele na mambo ya broad based government. Chama iko imara ama iko imara? Kwa hivyo sisi tutasimama imara kwa chama cha ODM na kwa broad based government. Na mimi nataka kuomba watu wetu wote tukae kwa amani. Juzi nimekuwa hapa, niliomba watu wetu ya kwamba mtu hata akiwa na fikra tofauti na yako, tafadhali wachana na yeye. Wacha aseme mambo yake, wacha aseme ile atasema, wacha akohoe. Akimaliza wacha aende kwa amani. Usiku kila mtu atafanya nini? Atalala. Hiyo ndo mimi nataka niombe, kwa sababu chama cha ODM, we are a democratic party. Let everybody have their say. Let everybody have their view. Na hao pia wakija, waje bila silaha, waje bila mapanga. Siasa si vita. Waje bila bunduki, waje kwa unyenyekevu, ndio tusiwe na malumbano kati ya watu wetu. Kwa bahati mbaya sana tulipoteza mama huko Homa Bay, kwa sababu aligongwa na gari ya wale watu akafa. Tunasema pole. Polisi pia alikuwa anaenda kwa haraka, gari ikapata ajali akaaga. Mimi nataka niseme pole sana kwa familia zao. Na sisi tunataka tuseme hii Homa Bay tumepiga siasa miaka yote bila fujo. Dongnyocho wako siasa gikidero kae. Nejio biro ne wabiro ko jwach kaka jitongore ni jitingoremo. Gikue lilo. Anasego siasa igni 15. Bura kaketo to bura jibire tema ngeny. Onge chieng mangato se inyore kata dichiel. Kata saudhi manotie no. Onge koko. Omiyo adwani monda kwa Minister Marwa mondo wach kodwa embe opimnwa ni ministry mar pi dinade en ka gi jomo biro go mang'eny motiyogo obro fulo nuni gin ng'a gini. Atawatambulisha wale ambao wanafanya naye kazi, alafu atatuongelesha. Asante. Karibu waziri, pamneuru waziri Kobirolo.